Oyawre kendo machiegni e chenro machielo kendo mar tedo gi chiemo e Ramogi TV. Mana kaka isebedo king'e en waloso chiemo ma opogore ne oganda mopogore. Kawuono ni ng'eni wasebedo kod nyithindo dala e sikuku marabora kabisa. To en ang'o bende ma wanyalo loso ne nyithindo mamorogi kendo gino magichamo ka gimor. Ema bende wadwa loso kinyi ma kawuono e chenro ni mar tedo gi chiemo machiegni. Mana kaka ineno kendie mesa ochacho gi chiemo ma wadwa loso kinyi ma kawuono ma bende wantiere koda chef Yvette Adundo Jaber nyagi yawuoyi. Erokamano ahinya mar rwakowa e jikondi kendo tedonwa odiochieng'ni. Ang'o ma waloso? Kawuono odiochieng' ma kawuono mokwongo amor ahinya rwako e jikonda kae kawuono kendo amor ahinya bedo kodu kaka jo Ramogi TV e chenro mar tedo gi chiemo. Kawuono nikech kaka jaloso wacho wantiere gi nyithindo e udi to onego bed ni watedo ne nyithindo chiemo mamoro gi seche duto. Kik wated gi chiemo ma ka gichamo to chuny gi jog godo mapiyo. Emomiyo odiochieng' ma kawuono waneno ni ber mondo wated ne nyithindwa fish fingers. Fish fingers nikech gimomiyo wayiero fish fingers nikech nyithindo matindo kata madito iyudo ka bedo negi matek e chamo rech kaka gichalo cha. Koro kobiro kaka kamae en fish fillet wadwa lose kose lose to luonge ni fish fingers. Koro abro tero we kidieny ka kidieny kaka wadwa lose nyaka ang' gigi kama koro watimre nade wachame jae. Taneno ka intiere gi gik mopogore ma watiyo godo. Inyamana chakonwa ni ma mopogore rech mane ma en mbuta kose en gege? Mare en mbuta. Ma mbuta. Yeah. Watiyo gi mbuta. Yeah. Mano kose gol chokene gi pien. Kodong' ring'o kende. Kodong' ring'o kende. Ma mogo mar ngano. Ma kitungu. Ma tong'. To ma pindini. Magi gin ingredients mwabro tiyo godo mwamiye obedo gi ndhadho mamit miwuoro e iye. To ma makati moregi kata iluongo ni bread crumbs. Kamano jahe. Mana mapiyo sama koro waloso fish fingers e rech wantiere godo wadhi chako gi kanye? Wadhi chako gi gimiluongo iluongo ni fish fingers. Wadwa ni olurre ma dwa romo gi lith lwedo. Ema miluongo ni fish fingers. Koro ok lose kama idhi kuong ing'ade. Idhi kuong wang'ade. Ok ing'ade machal gi lwedo koro bedo fish fingers. Kato ntiere fish fillet. Ma koro fillet. Kaka intiere ni iluongo ni fish fillet. Kolose to en fish fingers. Nyalo keto mabathe. Chaka ne nyisa ne kaka ilire. Tigi salami. Korwacho ni kamano kilire kamano ima koro wuok miluongo ni fish fingers. Nikech kinene kama nyalo mana ting'a achiel. King'iye kama endie to dhi chalo gi lith lwedo. Wabro ng'ada. Waseng'adogi kaka ne wadwarogi. Koro wabro golo mai. Koro nikech wadwa ni mondo obed gi ndhadho moro mamit miwuoro e iye. Wan gi black pepper. Wadhi keto mana matin nikech watedo ne nyithindo. To wan gi curry powder be wadhi keto ne mana matin. To wan gi garlic. Kata kitungu manyasani. Wan gi chumbi kata ratuoni. Kionge gi saumu ma moregi inyalo tiyo mana gi inyalo tiyo gi machacha inyalo rege ka itiyo gi pany. Koro kwasetimo mai mondo gik moketo gi oriwre kode maber wabro loko mos. Sama mano timore med loke. Chumbi ok ber manumu, chumbi ber mochiek. Kapod
Jael timo mano, wadhi keto pi ndim. Mano timango. Kaka ng'eyo, pi ndim kata ndim ber ahinya gi rech. Ok inyal chiwo rech kata ok inyal serve rech maonge ndim kata pi ndim. Mano dhi miyo bedo mayom gi iye kocha. To dhi miye bende ndhadhu. Omedo ne ndhadhu. Omedo bedo mayom. Koro kamano rome? Ma orome. Ma koseromo wadhi miye kinde kata thuolo ma dakika 10 kata 5 mondo timre nade mondo gik mwariwego cha mondo odonj kuome maber. Koro en wakete bathe? Wadhi kete bathe. Dakika 10. Inyalo ume. Ka in gi od kano gik mang'ich kaka fridge inyalo kete kanyo okwe kanyo matin. Koro ma en bang' dakika moko 15 kendie. Mandadhugo koro ndhadhu donjo iye maber kendo iyudo ka en gi kado moro matin matiende ni pige ogolo pige moko mondo gik mwariwe godo cha timbe nade odonj kuome. Bang' mano jawinjona wadwa dhi kete e mogo mar ngano. Ma koro waike mondo wakete mo. Wadhi kete mogo mar ngano. Jael wadhi kete mana kama. Koro ngano kendi keto ne mondo ngano ni sama waketo kain par ni ne waketo ne gik ndhadhu moko ne wamedo ne ndhadhu moko. Koro ngano ni waumo godo ndhadhu ka maka wakete mo to giringi wewa. Koro adwa ruwa kama mos mogo ni donj kuome maber. Sama timo mai jawinjo na inyalo konya chwado tong'. Kakuneno oserure maber kendo ngano mako dende mar atari. Bang' tiekruok gi ngano wadhi kete e tong'. Wakete e tong' kanyo. Tong' kae miyo ngano mokete cha makore maber nikech pok otieko kode pod wadhi kete e makati motuo moregi. Kae be pod wadhi riwe maber gi tong' ni mondo tong' omakre kuome maber. Inyalo konya. Koro tong' ni bende biro miyo ngano mokete cha kik wang' kuome. Sama mago timore jawinjo mara wan gi karaya kata pan maler marite. Kano donje koro ang' wakete bread crumbs. Koro ka gole ka to wakete kacha. Lute koni. Matin koso wanyalo luto matin. Sama mano pod dhi mbele chuno ni nyaka koro ai karaya na mondo obed maliet. Kasa kete mo ochwakre. Ka mano osechwakore to wabro kawo matin to wakete mo to waloko. Wadwaro ni owuog golden brown.
liet maber. Ma aneno ka liet. Bedo maliet ahinya. Ok ikete maliet ahinya to kibede mokwe, ok obed mokwe ahinya. Koro ibiro keto achiel kachiel. Oseikore kendo omiyo warangi maber miwuoro. Iloke mobed marabuor mamoro wang'. Koro en kochopo kamae to en gima inyalo chama chama, en gima oseikore. Onge gimoro amora mimedone. En oseikore. Need ket moko go. Koro kaka watieke ni koro waloso gimichame godo. Wacho ni waloso ne chips masala. Chips masala. Mae kako chano. Magi fish fingers. Koro waruwa ni waduoke mo mondo bed ka gimo otuo to ok otuo. Nikech ne wadwa loso chips masala, chips oseikore. Koro wadwa dhi kode mondo ayud duoko mogik. Ang ni bigi kitungu. Ang naket mo ka matin. Kaseketo mo. Adhi keto kitungu. Kitungu ene itiyo kode kitungu ma omnade. Koso ing'iyo ni chips ni midwa loso go masala no orom nade. Kong'eny tiketo ne kitungu mang'eny. Mit chiemo en kitungu. Wadwa weyo chieg matin. Kamano osetimore, adhi ketone curry powder. Neno kama yano ng'eny. Kanya makoro nyaka bede motang'. Curry naneno ka owang' piyo. Curry no dhi loke. Kosebedo kamano ibiro miya chili sauce. Chili sauce ok abi keto mang'eny nikech ma chiemb nyithindo. Adhi kete aketa moromo. Lure ni ng'ami loso ne no ohero chili mang'eny. Kasto mano tomato. Obed ga pilo matin. Chili sauce ni keto mang'eny. Idwaro obed makech. Kamano. Idwaro mobedo mamit, mawach matin, tomato sauce. Koro paste no oseikore. Abiro kawo chumbi taratuoni mondo miye ndhadhu.
odhi koikore nikech waru noseikore. Na koro kiko kamano timore. Abiro keto magi mondo miye sura. Abo yieke kama. Gimomiyo waketo hoho marakwar, maralum gi maratong' mogik en ni inyalo chamgi kata ginumu. Koro ok onego bed ni gichiek ahinya mitne. Del masala oseikore ka. En koro oseikore. Koro mae wadhi keto, wadhi pore wiye mondo bende omede tembe nade, omiye kala, omiye rangi moro maber. Oseikore kendo gi sani tanyalo koro simo maya nikech koro en chiemo moseikore to nyithindo bende aneno kobet kacha rito chiemo. Koro adwa natok ne nyithindo chiemo mondo chiem. Chips masala oseikore ka. Ma wantiere koda chips masala koda fish fingers. Dokoro chopo seche makoro wadwa bilo ka chumbi oromo iye. Kandhadhu bende nitiere. Abo dwaro ni mondo ibile mondi. Wachak gi fish fingers. In miwacho ga ni mit maratari. Koro ka gin kodi to temi los ne nyithindo chiemo ma wendo odiochieng' kodiochieng'. Odhi goye mbaka ne nyithindo wetene. Osunge. Minwa. To kik odhi osunge ne nyithindo ma samoro gin jochan. Osunga e yo moro makare. Ing'e osungo makare ma bende kobi onyisi to wacho ni abe wateme kata dhi awuo gi min ng'ane mondo konya lose. Koro watema ne Mike ndi chips masala. Mana kaki wacho en kiwinje to oge kech mar apilo cha entiere gi mit mag tomato sauce. To bende lure gi ng'ama iloso ne ntie jogo kuma bende ohere mamit imedo ne tomato sauce, ntiere jogo ma bende dwaro gi apilo iboketo ne gi kanyo ero nyalo bedo hot sauce kata apilo makoro iketo bedo mang'eny. Koro event kapok wabet piny mondo koro wadil gi chiemo maber. Inyama na miyowa wachni mogik. Wachna mogik en ni e kinde gi ma wane sikuku akwayo janyuol ma samoro nyalo gombo biro gi nyithindo kata chuny boma ma Nairobi mondo obi ochame chiemo mamit miwuoro molos ne nyithindo. En chips masala gi fish fingers. En chiemo ma mit kendo bechwa bende otimre nade ogonyore. Koro mondo watudre yo mayot inyalo gochonwa e namba ma 0706290030 mondo imiwa bookings mamagi mondo kibiro to yudo kwaseloso nigi makama ne nyithindo. E Samaki Village ka wan gi kidienje mag chiemo mopogore opogore. Wan gi rech e kidienje mang'eny. Wan gi ring'o e kidienje mang'eny. Wan gi kit chiemo mamoro joma dongo, mamoro jowa mantindo. Omiyo ka in e chuny boma ma Nairobi, arwako Samaki Village entiere apaya mar Tomboya Street, orofa mar 4 e ot mar Platinum Plaza. Arwako uduto Samaki Village. Erokamana inya bedo wakwa. Otende magawa mare
nitiere chuny boma ma Nairobi. Kaka wuono olosonwa fish fingers kanyakla kod chips masala. Ibende ka uthuolo sama pod intiere gi nyithindo kendie timnegi 1 2 3 mondo gichame chiemo mamit machalo koda mae. Nyaka odiochieng' machielo e chenro mar Tedo gi Chiemo, nyinga Jaigita.